Piny Kenya machon ng'ini pod idhi mbele gi weche mosebedo katimore maber. Jalup jatend piny Kenya machon masani ni loka wacho ni sirikandni umbe rach maonge gimoro amora ni jatend piny Kenya nyalo loyo higa mabiro, nikech wacho kata ni joluo ni onge gima lich mosetimni. Trevor anasebedo ofis waziri mar barabara mar roads, minister mar roads. Asebedo piny gi chirchir mose kwana ndeche gi pes mose chul jo centro. Ndech ni mose lost centro budget manuket centro mugwo bunge kane chairman Ndindi Nyoro. Half mag budget itero central te mag ndeche. Kidhi pending bills kaluo koni pending bills ok chule, contractors ok chule. Koche mani chule contractors. Kata sani manyo yao chudo ka kocha yudo 7 billion kata 10 billion luo koni yudo kotere 1 billion kende nikech mage mane contractors ne poko chudi nikech ndeche mitimo project wati makoni tin. Manyo atandi ubedo chairman dhi penje nito pesa di makoro kete roads makoniri. Sani wadhi loso muroni mamboleo no kete pesa. Awasi Katito no kete pesa. Maseno Kalandini no kete pesa. Nderi matino tunomilo ose iye gweng nyakach kundemo okete pesa. Millions of money. Osiptende wa okete pesa. Yaramogi koro level 6 okete billion a dek. Kwa dok Victoria Ring Road machakore modhi malo yore magwasi kasa ni rumo no kete pesa. Wadhi Siaya ichomo na mochomo boda gibusia okete pesa. Yore Trevor mane waonge gochon madoko bede pesa. Koro Bible School poko losi to ntie pesa mangeni bokete madhi mbele. Ndeche wa sani wa pango loso koro soin okete bilion 2 Kabonyo Kanyagwal Fisheries Project mantiere. Trevor gik masene na sirikal gikaka neno kake pango pinje moko ma opogore. To nyakwa ng'i ni to telo mawantieni ere yo mokonyo go japiny. Yalo fwa yalo ndi bunge keta anyisi an senator namba 1 bunge yalo ndi. Nduka uno na asomo weche mang'eny mag IT gi mag youth asomo statements kama na 4 kawuono bunge. Kech mage mu ayombo go senator sote. Lakini wuoyo go okony japiny ka okwaneno projects madhine japiny. Ka osiptende wok ti, ka nyithi wok dhi school, ka onge capitation mokete skunde wa mango, ka communication mar wok ber, ka chiche wa ok ti, pesa mokete markets go osiptende sani Nyabondo tiyo wagero markets mang'eny kendo. Koro miyo nyakwa ng'ito leadership mwantie ni karatelo ni, ere ka okonyo japiny kairi. Sani watimo Harambee Migori diriyo, osetim jo wadawe jo tuktuk unjo timo Awendo. Sani eri watimo Tich Abich wangana we mar mon mikelo pesa Muron. Kwa kanyo tarik 2 wan jo tuktuk Kisumu. Wadwaro pes mikelo ne ji. Jo bas mo jubunge lo wanyichi benchi ko ng'iyo gi bas giro milion 15 awinjo ni sage ni town kairi gi Evans ng'iyo bas. Mane development modo neno my impact on the ordinary person makonyo ji. Ok ni telo mawache kizungu madongo malo to piny ku to nyithiwa ok ne lokro.